Machiegni jogo mane tulo mar siasa mar higa 2007-2008 daro mowuok e gwenge mag Nyanza dwaro mondo mi piny owacho migi chudo margi ka giwacho ni gisandre mokalo. George Juma noloso kodgi kendo losonwa ripot makama. Higni maromo 16 nyaka tulo mar siasa timre pacho kae. Tulo mar higa mar 2007 nyaka 2008 manoweyo ka Jo-Kenya mathoth owito ngimagi, mwandugi okethi, ka Jo-Kenya moko bende odar e kuondegi mane gidake. Lit manokel kod tuloni mar siasa pod nenore e lenda wang' mokuom jogo eko matuloni ne odaro. Isi kwa lento. Muda mrefu nimeteseka jameni. Serikali mtuone huruma. Ninateseka na watoto wangu hao wenye walipaki. Kwa hivyo niko na huzuni. Serikali mungependa tu mtusaidie. Ina makao tuwakimbia kuhangaika utafuta hata tutakaa wapi, hata kifo ilitusamehea tu tungekufa. Wakati mali iliisha mavitu yote tulibaki kimaskini. Ng'eny pok wigi wil e masira mane gikalo e kinde tulono mar siasa mar higa 2007 nyaka 2008. Mzee wangu akaingia ndani ya choo futi 25. Wakati sasa imetulia, ndio sasa nikapiga simu. Usuli alienda straight, mahali aliumia ni mkono. Lakini wakati nilipiga simu akaitika, nikamuuliza uko wapi? Akaniambia kuja sehemu fulani, niko kwa choo ya futi 25. Wakati alitolewa alifurutwa na kamba. Na kasi kabisa, sina nguvu. Natembea saa ingine naanguka barabarani. Napata giza. Nakosa hata kuona. Naweza kutembea hapa mkiona mimi mzima, nikifika kidogo nakaa chini kwa kando ya barabara. Mary Binsari Ombese mawuok e gwego ma Kuria e kaunti ma Migori en achiel kuom jogo manedo midhiero e kinde tulono mar siasa. Ilikuwa Naivasha Keoto, mtoto wa miaka 7. Mpaka sasa hivi ninaongea sijawahi muona na ninaongea na huruma. Mwandu ne duto mane ntiere gwengo mag Naivasha be nolal duto e kinde tulono. Esther Miseto ne tuloni mar siasa ne oyudo e kaunti ma Migori ka bende osebedo ka odake kuom higni mathoth. Ne owito mwandu ne duto. Watoto nimezaliwa wamesomea hapa, kila kitu nilijenga manyumba yangu, nilikuwa na wapangaji wangu, lakini wakati maneno yaliharibika, hata mimi nilikuwa miji 10 hapa, nilikuwa nimeishi vizuri na nilikuwa mfanyakazi wa serikali. Lakini wakati mambo yaliharibika, sikujulikana tena mimi ni mfanya kazi ya serikali, na ikawa sasa hata sijulikani kama ni mtu ya hapa. Mali yangu, manyumba yangu ile chomo ni jogo mawuok e kaunti ma Migori mane tulo mar siasa odaro kendo weyo gi kod lal mathoth ywak ni pok gido chudo mora mora kaka ne osingi kod piny owacho. Gionge kata pesa maginyalo chulo ne nyithindo school fees. Gionge jogo mapango udi be ok nyal chulo udi nikech gionge gi pesa. Koro ne wakwayo mana sirikali ging'uono ni ka giyie to gichulnwa jogi mapiyo moko deko. Malo ji 13 mane tulo mar siasa mar higa 2007 nyaka 2008 ne odaro mawuok e gwego mag Nyanza wacho ni pogido chudo margi ka jowetegi mogenge moko to ne osido chudo margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Migawo mar limbe koluwo bod mare Kenya